Erokamano ni baba Raila Molo Odinga Evans osiepna mineno nindo ka tenodhi chung' na ilwenj party wakilina nyocha kawan gi kes gi party to kona ni enoja party ene wakind party tenodhi chung' na ilwenj party ta penjra ni to dhi bet nade ma conflict of interest ntieni to kona ni weri gi barupe mondiknigo ang'e wuon party to wuon party en Raila Amolo Odinga koro onge kes kanyo wabro mana dhi mbele kaka nitieno to muma kaka wacho ni ng'ato nobi notel mbele notice ji to ken ng'acha jimoko nobi bang'e. What you do with that information is up to you. Langato moso. Aya. Koro jodalawa adwan mondo akaw microphone mondo ami Governor Siaya mondo oluong introduce the rest.